Gima adwa medo wuoyo kuom employer. Oguto lero ni ka ondiki to employer ema owinjo bed ni ng'adi to miyo sirikal. Mano adier. Tiende ni chik wacho niya, employer ema nigi responsibility mar golo gimiluongo ni pay as you earn. Responsibility mar pay as you earn rest with employer. Employer ema nyaka ng'adi kendo nyaka mi KRA. Koro gima nyalo nyiso employer ni ng'ata ma in go owinjo bed ni ing'ado. To sasa ma in gi employees, to employees gi kata ichulogi mana siling 5,000, kata ichulogi siling 7,000, kata ichulogi pesa mora mora ma is below threshold mokwongo ma bracket mar 24,000, 0 to 24,000 cha. Owinjo bed ni inyiso gigo te e return. Okay? Kata ichulo msara no kata ichulo osuru msara no kata okichul. Mano employers owinjo ng'e maber kabisa. Koro tiende ni owinjo bed ni ka in employer ti medo gimiluongo ni pay as you earn obligation e pin ni. Mar ariyo, employers owinjo ng'e ni ka oseng'ado ng'ato, gima ng'e wacho ni common mistakes cha ma employers moko timo ni ging'ado moko to ok gichiw. Mano is not only a mistake, mano is now fraud. To mano is more serious. Ma employer ka employer owinjo ng'e ni ng'ata ming'ado no owinjo bed ni ichiwo msara. Mane momiyo kumi P9 to owinjo bed ni file ma ka mistake nitiere kata pesa go hang to KRA bro ng'iyo mondo ng'e ni to employer ne ng'adi kama to pesa ni ochiwe te koso kuchiwe. Nikech adira makende nitie jok ma yuto magi en above 25,000 manego bed ni file returns kata mana taxes kata mana kaka iwacho no. To king'ado gi to employer ok chwal. En kono dhi kacha kata mana P9 form onge go ko file 0 ben wach. Yeah, koro samose ng'adi owinjo bed ni employer golo pesa no miyo KRA. Mano chik okoyie ne ng'ata ng'ado pesa no kaeto bedo go ni okochiw. Employers te nyaka ng'ad pesa no kendo nyaka gichiw gimi KRA. Adwa medo wach moro kuom jo ohala. Sama koro isebedo ni yudo pesa ni moro to king'eyo kaka ne wacho mine mane gikomba, mine jo ohala duto te mane informal sector moko ng'eyo. Ionge P9 to msara mane in go ma formal to onge, lakini pesa to ne yudo. Koro tiende ni imanyo jalony mondo ogoni books. Gima nyaka ing'e ni sama igoni books midhi ng'ado, midhi wacho ni magi mana chulo ni. Chik dwaro ni gino nyaka support. Ok iwacho ni nachulo rent, ni nachulo ng'ato rent pesa makama. Ibro penje ni to ang'o manyiso ni ne chulo rent ni? Transport. Natiyo gi pesa makama. Ang'o manyiso ni nitiyo gi transport? Electricity. Tiende ni nyaka keep gimiluongo ni records. Chik dwaro ni records mag osuru gi nyaka ikan gi mar higa 5. Okay? Higa 5. Nyaka ikan gi mar higa 5. Ma sasa manoluongi, ma KRA noluongi ni kelnwa records ni mar higa mokadho, wang'e ane gimomiyo ni igolo osuru, ni igolo return machalo kama. Wuodha documents nigo titero. Erokamano ahinya. Makama kaparo gi kanyo nyakwaro jonga no ka dakika 2